Jatend piny Kenya William Ruto osechopo piny mar Amerika ne chako limbe mare ayanga. Ruto nopiyo gi ndege pinyno kendo semole boma ma Atlanta kama owinjore ochiwie twak e tat somo ma Jimmy Carter. Bang'e Ruto igeno ni dhi chopo King Center kapok oromo gi jo Kenya e boma ma Atlanta mondo mi gibed kod mbaka.